Wono weche mag siasa gi weche mag koko gi lweruok odobedo mang'eny e piny Luo. Piny Luo ochomo kanye? En koko marang'o ka Luo? Ma e chuny penjo ma bende otamo dhoge riek wacho. En ang'o milaro? Duond japiny ni kanye? Koso jogo mana lweny gi kendgi giwegi. Gavana, koko ne dobedo mang'eny ahinya e piny Luo. Ojimbore kaka piny medo sudo. En koko marang'o? Moloyo kuom jotelo moyier. En koko mar siasa, to mana kaka wawacho ni piny yiengni to piny yiekore. To bende otenore gi kama Jay keteno, mana kama iwinjo ka ogoero kamano ne jofwambo makaluo. Tiende ni gini en gima tek nikech wuonwa ne wacho ni ng'amo denyo pile jago koko. To tenore ni bende weche mag siasa motenore godo gikeli kuom yiero makoro wachomo. Gin koko matenore gi yiero, to bende gin koko ma samoro tenore gi jotelo ma gimosetimo nyalo bedo maonge. Nikech jatelo mosetimo gik moko onego bed ni gik mitimo ema goni koko. Ka ne ichiko ni dhi loso sikunde iloso. Ka ne ichiko ni dhi ng'iyo kaka inyalo loso weche mag ndara, nderni giloso to gi yore mag thieth iloso. Ok ane ni koko gi mutni mathothne onego bed ni chandi. Koro mae gin koko mabiro medore ahinya ka wachomo yiero mabiro. To nekech samoro yudo Victor ka gima ng'ato nyalo pedho maler mowach ni kora timo onge. Koro mi ng'ato neno mana ni samoro ng'at manyalo dwaro mondo mi obi ogole e komni en ang'o monyalo timo ma samoro nyalo thege kata monyalo neno ni o protect heritage, o protect territory mare. Koro mai mamiyo ni kinde duto ng'at motiyo matek ok goga koko. Gik mitimo ema goni koko. Jok mikonyo ema goni koko. Koro mi Victor nyisi ni gima dhi nyime ka en koko mar siasa. To koko mar siasa ni ok bi rumo sani. Kaka wachomo yiero gi kaka ndalo dhi, wadhi medo neno koko ni mathoth. Nikech koko ni king'iye mabedi tude gi weche mag ang'enge manyodwa betie mang'eny. Ning'iyo kinde mancha ne wan gi yiero mancha ne timore Kasipul higa mokalo. Nyocha neno kaka weche nobet. To kama wacho ncha ne Kasipul kende, koro sani constituencies ma wan go gite. Sani counties ma wan go gite. King'iyo gima timore Migori, ing'iyo gima timore Homa Bay, gima timore Siaya, ting'iyo bende ok mana Kaluo kende. Tahinya Kaluo dwa betie mang'eny ahinya. Kaluwore ni samoro jogo manomi ting' mar timo gik monego bende gitim dhi betie matin. Koro dhogi odwa betie mang'eny ahinya. Dhok ni bedo mang'eny mana kaka sewacho ni kaluwore ni samoro gima ng'ato dichuo yie lwete. Mowach ni an kuom thuolo mar higa adek. Nekech mana kaka Jay ncha wache ni wachano samoro ka Nyasaye okonyowa mbele ka wabua bedi gi thuolo ma dhano miye thuolo mar ntu koko mugoni. Koro lerie ni gima e gima setimo kuom thuolo mar higa adek masebedi apisi. Nikech no onego bed ni koko ni wanene mana kuom samoro joma geta apisi gi kende. To ok ng'at mane opis. Ok ng'at mane ofis. Nikech ng'at mane ofis momi resources gi teko mar katiba gi mwandu. Nikech kata obed mana MCA onego bed nodich gi weche mag chike. MCA onego bed nodich gi weche mag representation e county assembly ma mibadhi otimenewa. To ok giwuoye magi koko mano onego bed ni waneno. Koko mag telo, koko mag bero ngima. To king'iyo debate gi koko gi, donge gin mana gwandruok, donge gin mana dondruok, donge gin mana yany manyocha ne wawuoye ka weche magalagala ma ka jotelo yudo thuolo e platform to kiwinji ng'at mawuoye weche mag pur gi koth machwe sana. Koso dibed ni nitie jomoko mago siasa mar yura nena mondo kingi onege ni gine magen gi duol mwalo kono. Koso dibed ni ma en tich mar jasigu moro ma ok morga gi riwruok mar oganda. Gigi te gikikore mane momi winja wacho ni gin weche mag siasa. Sama gin weche mag siasa ni, jasiasa ing'e ni sama wuoyo to gimowacho no nitiere ng'at mo target. Number one, target mare bedo kumi wacho cha. Samoro ng'at wacho ni ing'e ni ane mamako piny. MCA dwa ni mondo neni governor anie mamako nika. Mujumbe bende dwa ni jatend piny kami wuoyien e constituency ni anie ma antie. Makodwa dhi ir jopiny
kuongi kal kuoma. Kuongi kal kuoma. Gavana bende dwani jatend piny one ni ka anie mantie. Anie mamata. Anie mamata. Anie mamako ni piny. To mak mana ni mondo mi oneno mak piny duoki kuma wacho cha. Ki mako piny maber to jo piny ema wacho. Jo piny bende ema neno okin. Jo piny ema wacho ni jeyo mako piny. Wan karwa ka gik mosetimo tadier jotelo mosetiyo maber achiel bende nitie. Makata ki wuoyo to ng'ato kone ni ng'ane to osetiyo. Okadwa luongo nying kamoro to ndalo moro juma higa mokalo December kanyocha na bayo e county mo Homa Bay tedo thuolo mar dhi e constituency moro. Koro kosiepa moro mabe okadwa luongo nyige kuom sani mondo kik ng'ato nuang political advantage. Wabayo kama to injo ka jaduong' moro wache daura kamoro ni ng'ane to ok wadwoki. Ng'ane to ok wadwoki. Osiepni no ok gidwoki. Tembo winjo. Kori winjo ka sama un kode tiaura ka. Wan kode tiaura kama koro tera adhi neno yiende. Adhi yiende mopidho. To winjo koko ni kendo kar gavana kae bo chako dhi. Ten jaduong' moro jaduong' no koni ng'ane bo ok cham gavana ma to ok wadwoke. Koro adhi bayo kamoro e daura. Tiende niya koko monego beni waneno sani onego beni en koko mar tich. Okay. Erokamano.